Familia mar General Ogola owacho ni nyasi mane gipango timo odiechieng' makiny madhialo higni 100 mar nyuol wuon Ogola pod biro timore kaka nopangi. Anyuola nowacho ni chenro makamano ok dhi ng'adi kendo ibiro chan e odiechienge. Machap kodongo neno ko ng'at ma timbe ni mos. Nyayudo wachno neginene ne idho ndege olwar kodgi gimakoro gihinyre no. Anyasi to koro kaka dotimre koro tek, kaka dotimre koro mpango no kata nyithindo nyalo time matin koro akia kino time matin kata time matin ma arach. Anyuola more